Chunya odendo Nyasach nyiseche mosemiya ng'wono mondo ayudra ka. Wadwa ni walem, wamiye nyingi duong', wapaki, wapuoyi, wadhiali, wadendi, wating'o nyingi malo osiep chunya ratego. Aketo chokruok mantie ni e lweti, winjo mar ji ni e lweti. Nyasaye ma jakech ma jahono, itimne ng'ato ka ng'ato dwaro mar chunye to itimne gi hono. Aketo studio ni e lweti Wuoro Maler, itimie maber, Nyasach Agar, Nyasach Daudi maka Jesse. Erokamano Ruodhwa, studio ni igwedhi wuon studio, igwedh ji duto matiye iye. Wach madwa yalo ni ok mara, ma wachni, koro achiwe e lweti Ruoth. Imi gik madongo timre, ipanwa mbap piny mar wachni. Iwar ji, kel ji, chang ji, itim hono. Nyingi mondo oyud duong' e remb Yesu ja Nazareth. Amen. Adwa somo kodi muma miluongo ni Nehemia 4. E wiye malo wacho jogedo orito wasigu. Mano e wach thuon wach madwa wuoye sani. Muma wacho ni jogedo norito wasigu. Adwa ni pachi ochiew, pachi ochiew ka inena kata kiwinja. Ka in gi nyathini in jagedo, ka in gi chuori in jagedo, ka in gi owadu in jagedo, ka in gi nyameru in jagedo, ka in gi meru in jagedo, ka in gi wuoru in jagedo, ka in gi chiegi in jagedo, ka in gi kwaru in jagedo, ka in gi dawu in jagedo, ka in gi wedeni in jagedo. Tiende ni Gima paro ma chunya paro mondo awachi, jagedo en ng'ama nigi kamoro momulo, yani nitie kamorito. For example, ka dichuo nigi chiege to rito chiegeno, mano en jagedo mar kanyo. Koro Muma wacho ni jogedo orito wasigu. Koro nyaka ing'e ni nitie wasigu mochomi kod ng'ong'o ma nyaka iriti. Kendo nitie wasigu moko mok nyal weyi nindi. No, ok nindi. Koro Muma wacho ni jogedo norito wasigu. Koro winji, kama inene nitiere no, nitie ng'ama ok dwari sawa sawa. To nitie ng'ama oheri chuth. To nitie ng'ama wuondi gi dhoge. To nitie ng'ama chunye otimo kidonda nikech in. Nitie ng'ama ok dwar maendeleo ni. Nitie ng'ama ok dwar ni dhi maber. Nitie ng'ama ok dwar neno ni timo gimoro. Piny chame ma dende liel mach. Koro jogedo norito wasigu. We wasom kodi. Kane Sanbalat owinjo ni wagero ohinga mar Jerusalem, mirima nomake ahinya kendo nojaro jo-Yahudi. Nitiere ng'at ma kowinjo ni gimoro itimo, itimo gimoro. To mano emomiyo ji mang'eny kochako gimoro to gino kwamo nikech wasikgi otamore. Nitiere joma kata kanyo okendo to oriembo ariemba dhako okia gimomiyo oriembe, owinjo ka lweny nitie kinde gi chiege, but okia ni ang'o matimore nikech jasigu odagi. Nitiere ng'ama ka nigi nyithinde to kata kaka iwinjo odwoko nyithinde nyisi ni ng'ani ok dwar nyithinde to mago rembe monyuolo ok en wasigu odagi. Nitiere ng'ama kodak en dak mar ywaruok ka joma ywa tol ka joma go rugby nikech wasigu odagi. Koro Muma wacho ni kane Sanbalat owinjo ni wagero ohinga mar Jerusalem, mirima nomake ahinya kendo nojaro jo-Yahudi. Nitiere ng'at ma kaneni kitimo gimoro to mirima chame. To i mirima ni obiro jari moko. Ng'ane gini ka ni kod nigi mtokini. Ng'ane gini ka. Nikech mirima ohinge koro opoma ka gima owuok e richo. Ng'ane gini ka. Apako duong' gi loch. Koro Muma wacho ni ka Sanbalat nowinjo ni wachako gero ohinga mar Jerusalem, to mirima nohinge ahinya mochako jarowa. Adwa ni ing'e ni gimoro amora mitimo ok mor jasigu. Koda nyithindi somo ok mor jasigu. Kod ipuro cham chiek ok mor jasigu. Kod in gi jatich e dala ok mor jasigu. Kod ionge go ok mor jasigu. Muma wacho ni ka Sanbalat nowinjo ni wasechako gero ohinga mar Jerusalem, mirima nomake ahinya mochako jarowa. Adwa ni ing'e kawuono ni jasiki nyalo jari ka mirima ohewe. Kendo wawachi ni ondike Muma mar Ecclesiastes ni kik ichik iti kuom gik moko duto ma ji wacho nikech dipo kiwinjo nyaka kaka jatichni kuong'i. Winji. Nitiere gik ma ji wacho ma kata ka ng'ato ting'o keloni to mayo adagi wi yien kosa fuwi kobuomba kor polo nikech wasigu ok dwar gik mabeyo. Muma wacho ni kane Sanbalat owinjo ni wagero ohinga mar Jerusalem, mirima nomake ahinya kendo nochako jaro jo-Yahudi. Jachien biro jari ma kata iber 100% to jachien nyalo jari. Muma wacho ni mirima nomake gi yani gima ber matimore ni no ok odwar. Kinyuomo nyari be ok odwar. Yeah? Ka nyithindi tiyo be ok odwar, kidhier be ok odwar. Ochako jari. Onyalo jari kotimo gik madongo. We wawinj ane ni sama nojaro jo-Yahudi gi owacho ang'o. In bende adwa ni pachi oelre ni sama nojaro jo-Yahudi gi in bende nitie kama jasigu jarigo. Jasigu nyalo jari modhini nyaka juoga, mochwade lwete, momak ume, mokone ok ok nyalre. Jasigu nyalo jari. Ma kiting'o ich to ich lal alala nikech jasigu odagi. Kitiyo nyocha cham msara maber, msara koro onge nikech jasigu odagi. Kigedo, gedo nokwamo nikech jasigu odagi. Haleluya. Apako duong' kod loch mar Kristo Yesu. Duong' odog ne Yesu Kristo ja Nazareth. Asom kodi. Kopenjo jowetene kod jolweny mane ni Samaria niya, Jo-Yahudi mayom yomgi dwaro timo ang'o ka? Iwinjo? Mano chunya jara. In donge nitie wach ma ng'ato osewacho ma kata kikopo desha lowo kamoro tidhi isemo jal mikodesha kuome lono ni to ng'ane ang'ana ni. An kinde moko awinjo ka ng'ato jaro ng'ato moko ni ng'ane gini gi. To biro timo ang'o ka? Ng'ane gini gi. Yani jasigu nyalo jari ma kiwinjo to dendi kuongo jiwo ni gima inyalo timo to onge. Kech oloyi. Dendi chuol mikoni ai to ng'ano wacho wach manade. Muma wacho ni nojarogi mowacho ni giyom yom. Nitie gimoro makete mondo jomoko ni onge osapote, okonye, mano jo Illuminati, odonjo e din jochiende, ki otimore nade nade. Giwacho weche mang'eny ma ok ndikre. Koro jali bende ojaro jo-Yahudi. Okoni jo-Yahudi mayom yom, mirima okwongo make sipea, kaeto ochako jarogi. Mirima nyalo mako jasigu kodi, sae to chako jarogi. Magi gik mayom yom gi. Ni be nitie gima jachien wacho kuomi, wasigu wacho kuomi gimoro. Nitie gimoro ma kata ka wacho kama, to in bende idhi itik ni en adiera ni jasigu wuoyo kuomi. Kinyuolo nyithindo machwo ne nyuolo mana yawuoyi nitie gik monyuolo. Konyuolo nyiri no gwenge lilo mano onge kata wuoyi, mago tho gi wigi. Kinyuolo nyako to inyuolo wuoyi mano kiko nyim gi okiko nyim gi njugu. Koro kore gi gunde onge kuma jasigu chung'e en ok odwar gima ber. Ka mtoka donjo dala ni mayie ne uru tinde mtoka donjo. To king'iewo mtoka ni mago ng'iewo second hand gik moti. Yani onge gima jasigu nyalo dwaro kuomi maber onge. Dwaro timo ang'o ka? Giparo ni digilos kanyo kendo, bende diginyal timo misango kendo tieko tich odiechieng' godiechieng' achiel? Koso giparo ni ginyalo golo kite mabeyo kuom pidhe mag ohinga mowang'gi, mi gichak gigedgo? Ok ing'e ni samoro nitiere kamoro nyosim to Nyasaye omako lweti otimoni ng'wono. Gipenjo niya, koro paro ni gini biro dhi maber adier, obiro ting'o gini moket ka, nyathini biro bedo kama, yani giparo ni ne giyier kite mabeyo kind kite mokethore. Ing'e ni nitie gima Nyasaye wacho kuomi. En adiera makende maliw mabith malong'o moriere ni nitiere gima jasigu wacho kuomi. Koro winj gima jogo dwoko. Nitie wach ma nyaka koro iwach ni Nyasaye sani. Nikech jasigu osewuoyo moromo. Koro gik ing'eyo ni sama ne jasigu sando Ayubu, to Ayubu owacho ne Nyasaye ni a a apaka no koro chung' gi kuro oromo kik ochop ku. Nitiere kama koro inyiso Nyasaye ni koro oromo ogiki ogiki to gik. Haleluya. Tobia ja-Amon mane oyudo ochung' bute bende nowacho niya, We gigedi, to kata mana bwe koidho ohingano to nyaka ruombre piny. Wach mondik e Muma chal gi gik matimorenwa. Wach mondiki e Muma chal gi gik matimorenwa. Andika wacho ni kata ka Sanbalat nosewuoyo kamano to ne gin gi Bia ja-Amon ni bute kanyo. Tiende ni adwa nawach ni jasiki ok en ng'at achiel, nitie kaka giwuoyo, giriwore. Nitie sama ka giriwore to gigo mbaka ni. Gitimo gik ma gidwaro kuomi. Ok obed ga ng'at achiel, ng'at achiel ok nyal wesi. Koro Muma wacho ni ka Sanbalat nosewuoyo to ne gin gi Bia ja-Amon. Bia bi winjo gima owacho. Ni We gigedi gibiro gero makata bwe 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 koidho to lwar alwara. Tiende ni gimitimo ok mor jachien, gimitimo ok mor jasigu, gimitimo ok mor wasiki. Joma ok dwar ni ber ok dwar gimitimo. Iwinjo ka Bia ja-Amon bende wacho ni, ni, ni gigide gide to kata bwe konyono to biro mana lwar. In be nitie gimitimo ng'ato obiro kwamo gi e kore. Mano be ok none berne. Otimo kama nikech kama. Nitiere gima jasiki nyaka wachi. Kata ka wuoyo kama to chokgi. To ang' ikelgi e nyim Osana Rabi. Ibiro neno kaka ruoth nyonogi ka tiang'. Nyasacha biro nyonogi sawa sawa. Biro biro gi teko mang'eny kaka lausi. Ang'eyo jal mawuoyo kuome. Nigi teko mathoth. Kata dala nini opidh ji ni masandi ochomi go gi ng'ong'o ok timi gimoro. Jehova Rafa, Jehova Jire, Jehova El Shaddai, Jehova Adonai, Nyasaye man gi teko mano kelo Yesu e kido mar dhano machal kodwa. Dwa timo gimoro sani. Kata jogo dhi mane Illuminati ma girwako mbuche dalau mondo cham rembi mondo itho ok timre sani nikech nitie teko kuom nying Yesu Kristo. Believe it, yani winje chunyi, bed gi yie. Apako Nyasaye mangima. Koro winjie gima ng'at ma jasigu sando dwoko kuom Nyasaye. Adwa na miyi wach ma in be nyaka iwachi ne Nyasaye sani. To chunje mochier mondo sandi ok nosandi kuom remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Kata isebet matuo but tho ma ji oseng'ado ni bura, ok itho kuom teko mar nying Yesu Kristo. Ok itho. Kendo bed gi yie ni kawuono apako duong' kod pak kod loch mar Nyasaye. Nyasaye dwa timo gimoro sani, ok kiny. Chunjego biro tan, biro lokore madog ir jo ng'ama nokele. Awachni adiera. Nikech ondike e Mumbwa ni ok owinjo jojuogi bed e dierwa. Koro wach masandi no mina Nyasaye sani winji gima joma ne yanyogi wacho. A Nyasachwa, winjie kaka gijarowa. Dwok ayanygi e wigi giwegi kendo itergi e piny mabor ka joma otwe ma ji jaro. Mano wach ma in be koro winji nyis Nyasaye ma Nyasachi. Mikone ni Ruoth winjie. Jogo oseyanya moromo, jogo osesika moromo, jogo osedwoka chien moromo. Ha? Jogo oselawa moromo. Akia ni winjo gima jogi wacho ka ajaro romo gi gayany. Gidwoko ni a Nyasachiwa, winje kaka gijarowa, dwok ayany gi e wigi giwegi. Ma e sa ma ng'ato nyalo wuoyo kod Nyasaye. Mokoni winjo Ruoth, dwok chandruok e wi ng'ama nokele. Dwok jachiendni e wi ng'ama nokele. Dwok kuong'ni e wi ng'ama nokele. Dwok tuoni e wi ng'ama nokele. Ni a Nyasachewa, winje kaka gijarowa. Dwok chandruokgi e wigi giwegi. Koro nitie Nyasaye mabiro ting'o chandruogno sani. Ka Yesu oting'o musalaba Kalvari, to tor kabisa, to chandruogi ga yanyi no ga jara mijarigono ema noturo wuod Nyasaye e musalaba. Ma ang' ogo koko kowacho ni koro tija koro rumo, asetieko tija. Koro nitie kama Yesu dwa giki kodi sani. Motiek gik maricho go sani te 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 kuom remo mane ochwer e msalaba Kalvari. Kuom moriemo mag Yesu Kristo e msalaba mane oting'o ogut kudho mane ochwoyo. Eh? Apako loch mar Kristo Yesu. Dwok wechegi e wigi giwegi. Mano wach mapuonji mondo iwach sani ne Nyasaye. Kone Nyasaye nodwok chandruogno ne wuon nikech mano ok mari. Kendo ka nitie kama noaye to dog kama noaye nikech ok en mari. Dwok chandruogni e wigi giwegi. Apako nying Nyasaye maduong'. An bende awacho ni chandruok moseluwi gi ng'ong'oni madhi kodi koulani odog ne wuon gi sani kuom nying Yesu Kristo. Kik iwenegi richogi kendo kik wiyi wil gi kethogi nikech gisechayo jogedo e lela. Jasigu osechayi e lela. Jasigu osesandi e lela ka piny neno. Kendo kata kawuoyo kodi kama to nitie ng'ati moro ma kawuono koro cham pot rabolo e pipa manyo ja university ma ok otieko. Osejari e lela. To wan gi Nyasaye maratego. Muma wacho Jeremia ni gin gi jawar maratego. Wan gi Nyasaye maratego sani. Obiro timo gimoro. Nyasaye nodwa timo gimoro sani. Awinjo teko moro ma Nyasaye ochopogo sani, odwa timo gimoro. Ne wamedo mana gero, gero, gero ohinga mi oluo, oluor, oluoro kendo borne nodhi malo mochopo e kore nimar ji ne nigi chuny mar, mar tich. To kane Sanbalat kod Tobia kaachiel gi jo-Arabu gi jo-Amon kod jo-Ashdod owinjo ni tich gero ohinga mar Jerusalem odhi nyime maber kendo ni kuonde mamoko, mamoko bende osedin, osedin, mirima nomakogi ahinya mi ne gichokore giduto mondo gibi gimonj jo-Jerusalem kendo gimi ji kihondko. Kuom mano, ne walamo Nyasachwa kendo ne waketo askeche ma jorit odiechieng' gotieno mondo ogeng'gi. Muma wacho ni ka isebedo jaloch, kaka koro sani wadwa bedo joloch. Wach mosechamo chunyi mokete kidondano, wadwa bedo jaloch sani. To winji, jasigu pok ool. Kata ibed jaloch, jasigu pok ool. Jasigu manyi 24/7, yani seche 24 e juma, omanyi te. In samoro ber ber ok ilem, to jasigu to manyi. Koro Muma wacho ni kane Sanbalat kod Tobia jowinjo ni gisegero inga, to mirima nomakogi ma gichokore mondo gibi gimonj dala manoger. Ing'e ni mirima nyalo mako jasigu mondo obi omonji, onyalo monji kata gi ayany, onyalo monji kata gi chiayo, onyalo monji kata gi wacha wacha, be onyalo monji kothianoni. Muma wacho ni mirima nomakogi ma giwuok mondo gibi gimonj kama noger. Kata kamano, ndiko wacho ni oganda ni nolamo Nyasachgi. Kuom mano, ne walamo Nyasachwa sama e sama koro winjo lame Nyasaye. Nitie lweny moko inya kedo ga gogi. Mm -mm. Ok dhi. Nitie lweny ma kitemo mondo iked ga gogi to ok dhi. Lweny modong' odong' ne Jehova Nyasaye. Koro lweny ma waloyo, waloyo mana ka walemo. Ka walamo Nyasaye to nyaka walo lweny. Jali wacho ni wan to ne walamo Nyasachwa. Be in gi gimoro masesandi? Jasigu moro mosesandi gi lala. Tidwaro ni mi Nyasaye wachno sani. E mbele koma waaye ni ne gilamo Nyasachgi ka giwacho niya, A Nyasachwa, winjie kaka gigoyonwa, winjie kaka gijarowa. Tiende nitie kaka koro nyaka lam Nyasaye. Kendo kidwaro mondo ilam Nyasaye maber, to lam Nyasaye gi wach mopong'o chunyino, mano emimiye. A Nyasachwa, winjie kaka gijarowa. Mana lam. A Nyasachwa, giseikore mondo gibi gimonjwa. Ka mirima mager ochomogi irwa, ka mirima mager omakogi kodwa, e kind e kit wach ka wach mathis maduong' nyaka wami Nyasaye. Kik iked gi tekoni, tekoni ok nyal. Ei wach moro amora wami Jehova Nyasaye, nimar Nyasachwa ok en wuod dhano madoriambi. Nimar Nyasachwa en jadiera ne joma ohero adier. Nimar Nyasachwa e wuon lweny, ondiki e wuok ni nyinge Ruoth Jehova Nyasaye kendo Nyasaye mar umbe lwenje. Koro wuon lweny en Nyasaye. Koro ka Nyasaye obedo wuon lweny to we luor. Kata piny ndekni kata piny yiengni we luor. Koda aore muko genggi we luor. Koda siboi gore we luor. Koda yany dirore kor yamo we luor. Koda gigoyi mana ndiko kaloru we luor. Nitiere ng'at moro manyalo chung' e lweny. Koda ka gineni to gitwenyo umgi to giloko wang'gi to ging'udho law. We uluor. Wan gi jal moro maneno gigo. Koro jogi wacho ni a Nyasachwa, ne kaka gijarowa. Winje kaka gijarowa. To koganda ni noneno ka tijni dhi adhiya, ok ing'e ni ng'ato nyalo jari Nyasaye to dhi adhiya. Nyasaye to tiyo kodi. Be ok chand Nyasaye. Kendo wawachni, ng'ato nyalo wacho ni ng'ane mine ni lewo chunya. Wach mamora dhano tinyalo lewo chunye, to Nyasaye to pok ilewo chunye. Kuom ranyisi kaka koro ayalo ka, ng'ato koyuda ka yalo jasika wacho niya, dhako ni lewo chunya, amor ni in to alewo chunyi nikech dhano man gi ringruok gi remo mamuchi ni e ume, to Nyasacha to pok alewo chunye. Kata mirima omaki kode, wawe wach gigego. Kaka an koro ayalo kani, onyalo loro nyaka TV no mowach ni ok adwa neno dhakoni. Yes, en to oloro, to Jehova to pok oloro. Koro wechandore gi Tobia gi Sanbalat. Ginyalo wecho weche madongo ma ok adiera mana mar mondo gitiekigo. To Nyasaye pok owacho gima duong' kuomi mar miriambo. Bende chakre kawuono adwaro mondo ing'e ni Nyasaye ok chung' kor miriambo. Onge. Nyasaye en jadiera pile, ochung' kod adiera emobedo jaka kore. Nikech wer wero, adiera en ngima, adiera en ngima. Oloyo pinyni duto, adiera en ngima. Kirita adiera mar Yesu to loch obet kuomi, kirita adiera mar Yesu to loch obet kuomi. Koro dhano nyalo wacho gik madongo kaka San, Sanbalat kod Tobia. Ginyalo timo gik malich ne ngimani. Bende ginyalo ketho nyingi gi gik madongo dongo ma giwach gik malich. Kata kamano, Nyasaye pok owacho gima rach kuomi. Nyasaye pok oketho nyingi. Nyasaye pok ilewo chunyi. Nyasaye pok oloro kama inenie. Nyasaye pok odino ite ne wachni. Koro an e ngimana to aneno ni luor Nyasaye. Jogi wacho ni a Nyasachwa, winjie kaka gijarowa. An be daher mondo akoni, nyis Jehova gik ma Satan timo. Nyis Nyasaye gik ma wasigu wacho. Nyis Nyasaye gima wasigu timo e odino ok onyal nyuol. Nyis Nyasaye sani. Nyathini maran mabwogoreno, nyis Nyasaye sani. Ma wiye rach ma janekono, nyis Nyasaye sani. Moran mamadho kong'o, eh, ma jakuo, ma jambasi, nyis Nyasaye sani. Nikech dhano nyalo wuoyo, nyathi ng'ane noran. Ah, ah, mano en ema owacho. Jehova to wacho ang'o? Nyasaye pok osego siboi ne gima rach matimo ng'ato. To dhano mochwe gi ringruok gi remo ma Isaya wacho ni muche nie ume, kosetho to tow kae to ike. Eto onyalo wacho gimoro amora mobiro e wiye nikech ok en Nyasaye. To Nyasachwa to wacho ang'o? Sanbalat gi Tobia nojarogi moyanyogi mowacho ni giyom yom kia nade kia gima gigerono bwe biro nyono mamuki. Ing'eyo kata ka giwacho weche maricho kuomi, ne gichako wacho kuom jonabi. Kata ka gijari, ne gichako jaro jonabi. Kata gitimoni marach madung' mafu, ne gichako timo kuom jonabi. To Nyasaye ma jakor joge Nyasaye mane obiro gi yamo mar ugwe mong'wel kod nam ma jo-Israel okalo e, e, e nam ka yo yo motuwo pod entie pok orumo. Nyasachwa pok onindo, wang'e ok odinore, ite ok olorore, owinjo ywakni oneno chandruogi, owinjo kaka ji wuoyo kuomi, owinjo kaka ji jari, owinjo chandruok mikale, owinjo rem mikale, owinjo pi wang'i. Nyasaye ma Nyasachewa timo gik madongo ma dhano ok nyal timo. Koro jasigu nyalo wacho gimoro amora mobiro e wiye, gimoro amora. Mm. Jasigu nyalo timo gimoro amora. Jasigu nyalo dwaro mondo olochi pile. Kendo dwaro mondo ogo siboi pile. Dwaro mondo ong'anji pile. Dwaro mondo osungre nyimi pile. Dwaro mondo wach miriambo kuomi pile. Dwaro mondo angni wach pile. Kata kamano, ka wadok ir Nyasaye, ma Nyasachwa, ma wanyise gik ma jasigu timo kuomwa, Nyasaye nyaka a malo, ma Jehova ng'iwa gi wang'e mar ng'wono, oritwa gi timbene mag ng'wono kod kech. Ok aseng'eyo ni jasigu timo ang'o kuomi sani. Midwaro mondo inyisie Nyasaye mikoni Ruoth oroma. Gino oroma, oroma Nyasaye. Jasigu osesanda moromo. Kawuono achome iri tir. Mikoni Ruoth koro rie badi mondo aneni. Mak gi lweti rabi mondo ane gik madongo mitimo. Wadwaro mondo walame kodi Nyasaye e wach moro amora ma jasigu osemanyo kuomi. Gimoro amora ma jasigu osewacho kuomi. Gimoro amora ma jachien osetimo kuomi. Wadwaro walamie kodi Nyasaye sani. Nikech ang'eyo jal mawuoyo kuomi, asenene gi wang'a gi. Haleluya. Tekone ng'eny en Nyasaye ma jadiera. Glory robo sintarabakwa. Teko gi duong' gi loch mar Osana Rabi. Walemo. Wamiyo nyingi duong' dadi. En sama ber jachwech, jarit, jang'uono, jakech. Nioro Yesu ma kata San, Sanbalat kod Tobia nobiro mowacho ni kata warruoge ni ok ane. Gimolamo be onge magi jojochiende. Wachno ne ok omoni mondo inga mar Jerusalem mondo ger. Jali be jasigu wacho gik maricho kuome. Kawuono ketho teko mag jasigu. Tiek jasigu gi lop tiende. Iwe tekoni mondo tawala. Imi dwaroni mondo otimre. Go jasigu ribit. Lok gi muofni. Kaka ne iloko ne Elisha janabi ka wasigu obiro mondo otieke. Asemiyo nyingi duong' ne dichwo maywak ni, ne dhako ni Nyasaye, ne nyathini, ne chi liel, ne janekono, ne jatuono, Nyasaye. Iwinjo? Koda geno oserumo, ma piny osewacho ni onge. Nyasaye maduong' malich moloyo, Nyasach Daudi ma ka Jesse, Nyasaye mane ogolo Daudi e lwet e lwet e lwet Saulo. Nyasach Agar ma dhako mano res Agar mar Agar okone ni kari janeno iluonge ni Nyasaye ma janeno Jehova chire. Apuoyi apaki adeni ating'o nyingi malo Ruoth. Itimie ono ane gi malo osiep chunya ratego yaye. To nyaka studio ma wantie ni bende akete lweti. E kinde ma Tobia kod Sanbalat wuoyo, promote ting' studio ni malo, itim gik madongo. Ji duto mayalo ka, bisobe pate kod ji duto te, Nyasaye akete lweti. Ji duto matiyo ka, Jehova akete lweti. Itimie ono. Koro rie badi e kona ka kona, donje ward ka ward, donje jela ka jela, donje skul ka skul, donje dala ka dala, donje chandruok ka chandruok, donje chuny ka chuny. Nyasaye maratego. Itim gik madongo. Donj nyaka ei kembe. Donj nyaka e ministries mag sirkal. Donj kuom jonabi, donj e kanisni, itim honni. Imi nyingi oyud duong'. Alami nikech in jaadiera. Teko gi nyalo gi duong' gi loch ni e lweti. Koro ia malo osiepna. E nying Yesu Kristo alami ka yie. Haleluya. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa mar kanisa mar Hope for Good in Christ. An an nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. An nyar jaduong' manosenindo Rufus Agola Boy. Ae piny Karachuonyo ka uma school Kandiege. An jal ma Yesu Kristo nowaro kapod tin ahinya, ajaneno kuom Yesu Kristo. Wan gi kanisni mathoth kabisa, wan jo Hope. Kiyiena kidwaro mondo walam kodi, kidwaro mondo walem, to koro ikaw namba na. Wach moro amora ma in go kaw namba 0720 40 39 13 nono abiriyo ariyo nono ang'wen nono adek ochiko achiel adek oringo piny kanyo kawe wuo koda Nyasaye ogwedhi e remb Yesu Kristo amen.